Yeah, yes, Sharon. Sirkal bende temo tugo gi mach. Nikech sani jo Kenyan osewito trust police. And koro ng'amanywa dongo maduong ne en ODPP and the DCI. To ka DCI gi ODPP be koro doje mix ni, then trust in the security system dhi lal ne jopiny. Tewa kwayo DCI mondo maintain independence. Kaka gisebedo kaka gi maintain independence. The same to ODPP. Then sirkal bende police kiki misuse certain security laws. Kaka the Terrorism Act of 2012. And very clear. Okay to Elly Opondo o tere police station obedo charged gi weche mag terrorism to ntiere gik monego bende imakago ni threshold ni malo kabisa. To ka sirkal koro beta ni dissents jomoko ma koro kaka Boniface Mwangi gimako to giketo ne gi charges, then all of a sudden ODPP ng'ado oko. Mano gi erode the confidence mag jopiny e security. Koro wakwayo ni the DCI and the ODPP or discharge their duties, get a lot of independence without due interference. Because number one, gino erode the confidence and the trust manicha oserumo ekind police gi wananchi. Dhi chako bet kendo ekind wananchi gi DCI. Dhi chako bedo kendo ekind wananchi gi ODPP are the same as the judiciary. Koro these institutions must work together mondo gi ensure ni gik ma gimako ne jopiny gin gik ma within the law, not outside the law. Because otherwise, sani koro sirkal kaka jo standard, although ne sensational, ne gindike ni cornered by public. And mago kudo wi sirkal. Sirkal be koro nego bed piny, advisors mag security mag sirkal be koro nego bed piny, ni actions magitimo onego bed gin actions matemo promote nationhood, onego gibed gi actions matemo promote the trust, onego gibed actions ma ensure ni public nigi confidence in security mechanisms and apparatus. To issues moko makoro imako Boniface Mwangi, koro gimiyo Boniface Mwangi mileage na koro the whole page 1, page 2, page 3, and Boniface Mwangi. What did Jadima demonstrate Kenyaka? What are the other issues Matimre Kenyaka mokunyal me national limelight? But koro sirkal bende wanyi so need their how do you call the advisors mag security nyaka gi up their game magi watch gi gik matimore. Kanga ma demonstrate because of dissent, or demonstrate gibed charged. Kagin gitimo criminal offense, gibed charged relevant laws mobile stipulated in the country. But misuse of Terrorism Act is a wrong. They are setting a wrong precedence and give you a road the gains and the work ma geo setimo the whole society approach ositio a watch terrorism, prevention of terrorism and in Kenya. And therefore our kwayo DCI nimondo gi dock back to the drawing board. Ni samagi invoke the 2012 Terrorism Act ginge kaka gi apply gi giseketho the gains kata mosetimre a prevention of terrorism moset bedoka is a menace in Kenya. And nyaka bende wangi matut school sirkande makata mosekalo kodo kata maruto ni sirkande mosekalo osebedo kaka tiyo gi security mondo o sim joma temo pigogi, but okonego benegi timo gitiyo gi excessive force ni ekaka mondo ginge ni sirkal tiyo. And indeed I was hoping ni gik macho timre during ng'anyo onego se makji mang'eny mano loot property or destroy property. Onego beni kata MP moro manowacho ni ka election timret wadi kwalo mago jo monego beni koro itere court to kan tiere selective judicial process, then jo piny dhi wacho ni kara gini itiyogo selectively to mago bro medo ichwang. Kore wakwayo sirkal, especially the security apparatus, nigi med bedo gi independence margi mondo gi bed kech actions magitimo bende medo ichwang e Kenya ka. And in fact gik mang'eny gitimo mabeyo, but moko magitimo maricho achiel go
kelo ichwang mang'eny e Kenya ka kendo be erode the integrity mag those independent institutions. Erokamano ahinya. To bende